gas e chiro kama jawa nitie time ohala. Kwa weche mag ng'anyo ni riwruok mar jopuonj mar KUPPET dwaro ni duol mandiko jopuonj TSC kod duol mochung'ne osach jotij piny owacho SRC omed gi atamalo 10 mar osara. Jagoro mar KUPPET Akelo Misori wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne jopuonj meto makamano e winjruok mane gidonje dwe mar 5 higa mawantiere ni. Riwruog jopuonj no hum ni ok ging'eyo gimomiyo singo no oseleo nyaka kawuono. Group miluongo ni National Governing Council mar KUPPET no Ramogi president State House in May. Kane giromo, the president noyie ni mondo obiro medo jopuonj pesa. To osekawo ndalo mathoth ka jo Teacher Service Commission, Salaries and Remuneration Commission pok oluongowa mondo nyiswa ni pesa ni tidhi poge nang'o. Ma nenore ni gin gima ne president owacho ok gidwa tiyogo. To ka kamano to giyware. Ywaruok ma giyware no nyiso ni wan ngima matek ma waneno ni gin morgo. Koro wawacho kawuono ni Teacher Service Commission nyaka luongwa bura mondo wane kaka waketo kokwa e CBA mochiwo salary kata obed ni en manat matin kata atamalo 8 kata 9 kata 10 mondo koko bwa kaw bang'e nikech wan e dwar gimomiyo ok odwar mondo wawe thenge. Ni gwara mugi wadhi yweyo moro machuok e chenro moro duol